Wuoro berach kilugri okale tako maneno chiemo biyo yiech. Awuoro ndi timbe dhano otamo wanga. Ni naleko no beloto na nyero bilongo yiech. Awuoro ndi timbe dhano. Ni Christmas weni ananyalo rite. Anariti nyaka 25th. Ya Christmas no yuda ki kama uyuda gone mo yuda godo. Kurutu. Nyulo. To chala nade ngama Jesi na. Ber. Bwana neno kibera dier. Na ber. To maber machala nade ni bwana ye bwana mai mkoni lungu ni Christmas moods. Bwana we chanda gimbaka mangenyo nyulo. Bwana to dei ina gi moods kona ngoma timo mara. Mamu wanose kwera ni okodwa nini dala kai. Nikechi lunyo gwen ario double rando. Gweno is just by the way. Timbe mitimo dala wakai ndi ok gin timbe maber kata mathis. Wato kidoge kata maduondi peny bwana kwani gik matimo okamo. Dong wana ga kodi. Bwana anya we kodi usiepe 2 days ago. Okedela Wacha ching migo chona no kamako simbi. Wacha. Did I arrest your phone? No kema. One son comeback son. Okay, kinano kanga tulunyo gweno. Ne, please, usiepa. Ago ni silo, ago ni mos. Kapo na chwanyi, ago ni mos nikecha biri tajuki kiku ilunyo gwena reyo mane moko ni loko nikiti. Sawa, okay, mama ora. Mama untie. Mama odhi kanewa. Mama onge. Karimo miyo gigitimore. Kwani afenyi, mama nyaka bedi ko kalunyo gweno. Anga mujipanga malich magi gwenda emasani eneno katimo kamae nikech masa nade bedi angeno konyalie na ni magi nana ayang gweno no wacho na rit Christmas kata mudheri nanu ngiso kamano otherwise mudheri no ora bwana owach ni mama wawacho ni mondo ngis mama ni mama wojuk ne mogo kama tin mondo dhio mokango apenyo nyulo kata ka kuono dhiek tibiro gi kasuku nade dongo kadwa ngisi ni por adwaro ni tiela maber bwana wangeny bwana kawuondi nyiche wakawa juko numogo kae benu duoko mogo mane wajuko sani mogo masejuko ni an kenda ka we mamwa mogo masejuko tini mibiro ga dhi mana gorogora dek kwani anonge gik masega mi ise miango cheng mani ywak ni girlfriend yo we dong na mi advice gimane mi olweta matek ni di olweta ni linga bwana onge bwana onge mana yuko na moko kanyo malese bwana kombe timni ni angeyo kawuono to gore nade ageti anyway mudheri na ko oran mana kalo kata neno ka gino timore bwana wacho ni machasin manyaka be na zefwe juice neno ka otherwise bwana wakonyi lunyo gweno aya bwana ok tim kamano nade ok tim kamano uno nyuchi ungi welo kai ka tema kata mana biro uitimo na tema ne gera ngach kiriemba gera ngach ka ungi welo chieng manu tedo dala umalich bwana wale tedo ne jolemo ni wenia koro na luongi kuma jolemo nitie ino wari kiwe pinyi luorore pare chieng manu ngene nyaka do kata Nairobi ino kingeo an kama ne ngego kende ni pinyi luorore chieng moro mana mer Jameson wa madho keg tangi mera kinyo mera wiana luorore wacho ni mato kare pinyi luorore adier bwana ya katikala gimbaka manali onyulo kawuono kwani weni ano kan busy onge gima tim the team gimitimo no dalau bisana base biro dalau jumani ango mi biro ga dalawa dakisi penjori but gwen gi you are not a good friend gwen ma around ka you are not a good friend I know the chicks around mana kose tuoni kore ka you know the chicks around ichamo nyithi gwen ai kata tonge moko de cham dalau tongu awinjo ni no bago ngato mochuora bolo dongo nyali kaka timore kanye okay nyaka wono to ngari